Heaven's Fire Prayer Summit 2026 is here. From 18th to 23rd of August 2026, Apostle Julius and Reverend Martha Subi of Exploits Worship City invite you to join believers from across Kenya and the nations for 6 powerful days of prayer, worship and revival from 9 a.m. to 7:30 p.m. Theme: the outpouring of the Holy Spirit. Ministering Pastor Robert Kayanja and Pastor Jessica Kayanja from Uganda, Lady Bishop Kathy Kuna from Kenya, Archbishop Dr. Harrison K. Nganga from Kenya, Pastor T. Mwangi, Dr. Francis Miles from the USA, and Prophet Thomas Tijo. Worship ministers Sunmisola Agbebi from Nigeria, Steve Tebb from the United Kingdom, and Kestin Bogo from Kenya. Mark your calendar from 18th to the 23rd of August. Exploits Worship City, Nairobi. See you there. Yakor mugejuang Teacher Beach kachopo sangwene wange. Kamae eka kawa moke kawa kelo ni pado maliet magluo benga luo rumba. To kachopo sa beach wakelo ni aja wa maliet pass. Asingo ni chunya nyaroegi. Kakisemi njono nyakora mugejuang abiro e ground takelo ni ngero mar joma kadonje ground kata wuyo gi mafans takelo ni kaka pache ge chalo. Ngero ni asewinje kanye to sitiko de yo machalnade. Kokale chenro ni endi radio Ramogi kawa tudore achiel kachiel kawari orekora Ramogi TV ka anto akelo ni interviews maliet mag jothumbe gieki magocho live ka tokeno 10 live band mochiek nyaka macha tonga. Nyinga DJ Kolokol Instrumental. Boy handsome mama dawe roji bed and breakfast sama techni tilunga mane ngeja entertainer. Nyinga en Solomon Atito kapaya gudi kete manaka. Koba. Mondo yudu ndani kaka skiza timari dimana star aboro auchiel nono star angwen achiel ochiko hash. Parnia Ramogi TV en od jowende duto te. Na kondo nyane patuanyi. Adele, kara ini misebedo kichando ina mkai. Ikelo no masira ina mka. Ha? Bonde mumi wasuwa. Gero. Imediga go bonde. Na sini kamoro kia. Tia de chiel. Kosi mise. Yani nyako ni emomiyo yewa iwango kuro. Bwana ochuno nyako wangi. Ma ongegi madango atimu. Chike mowacho. Yakora Ramogi. Tok tich matek en kinde mag midhiambo. Kedisiopo pacho kidwaro ng'eyo mago motimore pacho ka to kod pinje maoko. Chieng' Tich Abich to dhi kod Auchieng' Emmanuel chenro mar Ang'ich Welo ka achiel kod Oimore kamwakelo ni weche manyien mago monon modo kendo luweyo makare. Bende watwako ji mopogore opogore lony magi magintiere godo mondo mi wagol odok e iti. Tok mano kende bende wantiere kod chenro mar Gin Kanye mabro misi gana mag thuondi luo jogo mantie mago magitimo to kod mago manegitime kinde ma okalo. Kik bai. Dakika en 35 tok sa 12 mar okinyi machiegni e nonro mar gazeta ntiere kae ko jafombo wadwa Moses Ochieng mar mondo mi wami siso mar ng'eyo gigo manitiere gazeto. Yaore Moses ichio nade? Chio maber Jess Manain. Amba chio makare machiegni nonro mar gazet. Goero kamano. Gazeto okinyi makawuono naneno ka Daily Nation ka achiel kod The Standard weche magimiyo pek gin seyo mar moko kuom jotelo ma oserema chiwo arita makare kata oserema kedo ne ratiro mar jokenya e yo makare maneno ni jokenya odak
dak e yo makare maonge luoro moro amora ni seche moko jonjore nyalo monjogi kata gimoro amora marach nyalo timore negi. Magi weche mano ka gazet mano mar Daily Nation ka achiel kod The Standard omenyo. The Standard to ndike kae ni on your own, matiende ni jopiny nitiere kar kendgi, jogo mochung' ne rito jopiny nyalo bedo ni koro jwang'o jopiny. Daily Nation to koro kete kae ni marked man, to en ng'a ma koro en marked man. Adwano chaka achiel kachiel kod gazet mar Daily Nation mano kotudore kod kit kaka ogai mar obila mano Douglas Kanja sani koro en bendo yudore kama tek. Gino miwacho ni ket kod mano mane otimore ne jal mano kao kare mano koome ka koro nyaka sani osebed ka isunde mar mondo mi ogwe tao kaluore kod kit medruok mano mag kwetha mag njore e pacho kae kama yande otimore en mano ma yande otimore e county mano ma Homa Bay. Kendo ka wang'iyo piny ka nitiere weche mopogore opogore makoro gazet ni mano mar Daily Nation osemenyo e lela ka sigana makamano bende koro gimenya ahinya it gazet mar 4 6 7 ka achiel kod 8 mago bobedo ka wanono. Gimachielo ma gazet mar Daily Nation omiyo peke it gazet mokwongo en kotudore kod kit kaka jolimbe kata jolimbe 6 mano biro limbe pacho kae kendo gin VIPs kata jotelo e pinyno mano mar Ecuador kuom hawi marach ne giwito ngimagi e masira mano mar ndek kalapapla. Kendo king'iyo gazet ni mar Daily Nation oket pichni gi kanyo. En gino malit ahinya ni kaka piny Kenya wang'eyo ni kinde mathoth ni wasebedo kwa neno wanyalo wacho ni weche wasebedo kwa neno movies mago mag Telemundo. Achiel kuom joma nowito ngimagi en Jose Albert Suarez ma en achiel kuom jogo ma jo Kenya nong'eyo ni en behind kata ne en e toka ndiko sigana mopogore opogore kata movies mopogore opogore mane waneno. Kata kamano adwano achak kod wachno mano mar masira mar ndek kalapapla kalo ni en gino malit ahinya kendo en kuyok ne piny Kenya kende to nyaka pinyno mano mar Ecuador kaluwore kod jotelogo makoro ne owito ngimagi e pacho kae. It gazet mar 2 kanyo king'iye Moses ondike kayo ni final moments of chopper that crashed killing 7. Moses Joyce wachak for gioro late wato gikuyo kata rambi wato ne anyuola to gosiepe mag joma nowito ngimagi e ajali mar chopani. En wach malit ahinya ni kendo kane ineno gi picha gi Joyce to gin VIP kata jogo midewo pinje mane giwuoke kendo ineno kaka Jose Alberto Roger Edward gin joko midewo mane nigi ahead in their life kendo ne gin jok mane obiro limo Kenya mangiso ni Kenya nigi attraction moro mon ji mara ni pinje maoko neno kendo koro one of them Jose Alberto ni waseneno ko waneno Telemundo kendo en TV man nigi nyisa kendo oloso programs mabeyo mose timo kasebedo ka keto more chunji sana to godhiambo gin gi movies maber ahinya to koro kuom hawi marach no wito ngimane e ajali mar ndege manotimore e Kenya kaeni. To iwacho ni final moments mar ndege nenore ni ne otemo sana mondo mino land kata mondo mino opi mondo kaka no nyalo piyo to nenore ni onge kaka no nyalo yudo thuolo mar mondo opi. Nikech neno kata report ni wacho ni nitie tourist moko mano owito simbe gi piny mondo mi ji okwany kata yud kaka inyalo resgigo. To kuom hawi marach no otimore kendo ne giwito ngimagi e yo moko dhi kare. To ni neno tendo police officer mane timo operation gi no wacho ni ne gi conclude investigation kata mopping the area mane gise collect the remains mag joma nowito ngimagi te. Koro en mana kwaketo wang'o kendo en mana kwayo mondo piny Kenya otudre gi pinje ma kuma tourist gi noa mondo omiwa picha maber kadhi nyime to gi make sure ni gi identify gima notimo ajali ni to koso no en area mani koso ne en human error mondo kaji dhi mbele to ajali makama kik chak timre kata kik wa witness weche makama gi kendo Joyce. Kakoro nyaka sani achiel kuom jogo mabende owito ngimagi en Ecuador's intelligence chief mano Michelle Sensi Kontugo ka achiel kod min ode mano Stephanie Holihana. Gin jogo magin jopinyno mano mar Ecuador ka achiel kod pinyno mano mar America kalone gintiere kod dual citizenship kiwacho ni wach mar tho margi ne oyang kanyo kokalo e statement mano gol kanyo kod Ecuador's president mano kokalo e mbui mare mano mar X matine ni gin jogo mane omako lemo madito ahinya e pinjego maoko to mana kwasewacho waoro ote mag kuyo ka achiel kod leta ne wede familia ka achiel kod osiepe kod jopiny Ecuador kaluore kod tho mano mar
mag moko kuom jotendgi e pacho kae. To bende wageno ni bobed ka itimo nonro matut mar yango ni to en ang'o made nyalo miyo masira makamano timore. Par ni ne gin mana jolimbe mane nitiere e pacho kae, nikech wachore ni ne giwuok. Iwacho ni jolimbe 6 go kaachiel kod jariemb ndege kata captain mano mar 7 ma bende nowito ngimane e masira makamano. Ne giwuok Suyan, mano mayudore Loisaba Conservancy e county mano ma Laikipia, ka gidhi neno got mano Mount Ololokwe mayudore e county ma Samburu, e kama kuom hawi marach masira makamano ne otimore. Mad Nyasaye ket chunygi kama okwe. Sigana makamano Nyakwar Mugia Jwang inyalo somo it gazet mar 2 kaachiel kod mano mar 3 mar gazedni ma Daily Nation. Kalore ni it gazet mar 3 kanyo bende koro meny jago mano Jose Albert Suarez ma koro ne en iwacho kanyo ne en president and general manager mano mar Telemundo Stations mosebedo ka ineno. Wang'eyo ni in kaka jahera masche moko in mag movies go mag Telemundo isebedo ka ineno movies makamago e yo makare. Wadhi mbele mar mondo mi koro waduoga ne kotudore kod weche matimore e pacho kae, kama koro gai mar obila mano Douglas Kanja koro yudore kama tek ahinya. It gazet mar 4 kanyo Moses andike kanyo ni like come before him, Kanja in trouble 2 years into office. Higni 2 kende mosebede kako gai mar obila e pacho kae. En bende sani koro yudore kama tek kaluwore ni iseye kuom medruok e kinde wechego mago mag maundu e pacho ka kama yando timore e county mano ma Homa Bay. Nyaka sani koro wachore ni nyaka jotend kanise bende koro sunde mar mondo bi owuoge apisi kata ogwe tao kaka gai mar obila ma pacho ka. Mose Joyce, en wach ma tek ahinya kendo en wach mok odhi kare ni koro waseneno ka higni mokalo chien kachacha chakre gi Hillary Mutembai kaso waduogo Kome kaso koro Douglas Kanja. Neno nitie seyo mosebedo ka josiasa okete arita mag kwe, nikech kichako gi Hillary Mutembai to gi Douglas to gi koro Kome, ineno ka sana to weche mag maandamano gi ema kelo niga seyo mang'eny. For example, makoro sani to en Douglas Kanja, ineno ka osebed kiseye kendo osebed ka weche mawuok koni gi koni iseye nitie kaka okobedo ka otayo weche mag arita gi maber. For example, ineno ka jaman jalup jatend piny Rigathi Gachagua nyoro ne temo lieko weche moko ka gi kacha ni en ng'at ma inyalo gwe kata inyalo goli ofisa asa, nikech kano temo wacho kanyo nyoro ni en chal ka gimitiyo kode sirikal temo ne set up mondo ogwe tao. To adieri makende Douglas Kanja osetan 63 ma en ng'amo ochomo retire kendo anytime from now, nikech retirement wang'eni en 60 years, anytime from now and at the mercy of president mondo mi odho serve. To waseneno ka weche mag njore sana to igani to gigo osemedore sana to wach guns gi. Inya paro attack mag guns manjo dhi e kanisa All Saints Cathedral, inya paro attacks mag guns mane otimore Homa Bay ni. To sebed kaseyo gi wacho ni koso di bed ni Douglas Kanja ni oko take charge kata oko team nonro makare, nikech iwacho kae ni at least 500 goons kata jok mano bedo mobilized. To penjo makoro jopiny onego penje ni to sama ne jogi bedo mobilized, does it mean ni intelligence no kia weche makamagie? To kane ging'eyo ne gitim yango? Nikech kane neno pichni moko mane nyiedhore ka gi kachacha Joyce, ne en gima ne chal ne en coordinated ahinya, kendo neno ka goons gi noting'o gige mag jore mopogore moko noting'o bede, noting'o arunge, kendo ne giwuotho in the open. No kata en gima notim gotieno. Koro en mana ni to adi mosemaki mose tere nyim do, kendo iwacho kanyo ni nitie moko mapok omaki, to ere joma no o finance, nikech Joyce such number kata magnitude mar joma chal kamacha ok nyal wuok kaka moro ma ok obedo coordinated, nikech seyo osebedo kobek saka guns gi wuok oko to giwacho ni gitimo investigation to pok waneno ka guns momaki gi ongiswa ni mae ng'ama nochulo gi kama ka coordinate. En mana seyo saka seyo wuok e sirikal to seyo wuok e opposition. As late as sani neno ka manen jalup jatend piny Rigathi Gachagua no chako golo siem moko kata no se golo weche, nikech wa expect no dhi tour e Murwa Dikir e weekend ni. No se chako wacho ni en gima ling moko manenore ni guns dhi atake kata dhi rocho rombe ge madhi kono. To koro en wach ma kata arita kwege onego kaw mondo otimne nonro ni tadieri nitie gi koso onge. It's likewise kata ne oneno Homa Bay kachacha.
seyogi ne wuok ne sirikal to gi opposition at equal. Nikech ineno ka sama ne rakruok gi timore, ne gima ne timore kendo ne ni jowa kata jo opposition to gi jok mane timo rally gi Homa Bay gi. Guns gi nowuok oko kendo gin joma ka sirikal dwaro to ging'e ka ginyalo yudo. Koro penjo mane chuny jopiny kata jo Homa Bay ni to ere gimomiyo ne giyie mondo arita mar kwe ochochni to that extent, nikech ji nowito ngimagi, property nobedo destroyed, nineno ka ne gik moko keth kuonde opogore nikech ngima koselal to ok nyal duoge Joyce. Koro en kwayo kata en a wake up call ne security mondo giti kanyakla mondo ging'e ni arita mar kwe odoge kare ka wadhi e yiero manyien mar higa mar 2027 Joyce. Ilero kanyo makare ahinya nikech sigana makamano mano kudore kod kata ka oluore kod ripode mawuok ka obila makoro yango ni nitiere rawere 500 mane sani koro oseyangi ni timoko ne ochuli mar mondo mi okos okel Tule County ma Homa Bay. King'iyo kanyo it gazette mar 7 kanyo Moses nyaka sani iwacho kanyo ni kaluore kod iwacho kanyo ni Directorate of Criminal Investigations County Commander mano Jimmy Kisobo nyaka sani koro wacho ni obila osetemo yango gigo mano timore kapok romo makamano nobedo e kinde mar romo makamano nobedo ka achiel kod tok romo makamano mano malinda mwananchi e county mano ma Homa Bay. Giwacho ni moko kuom opanga mane giyudo, giwacho ni moko kuom gine omi jo rowerego kata odiochieng' achiel kapok romo makamano bedo. To mana kisewacho ni winjo bed ni koro iseyo ji duto nikech nyaka sani bende koro giseyo moko kuom jotelo mano mag duond bura mag ODM mane oloso marach mano motelo ne dhi mar governor county ma Siaya James Orengo county mano ma Homa Bay. Nyaka sani bende koro giwacho ni kweth malinda mwananchi gin bende nitiere kaka gin bende ne giluongo rawere magi mar mondo mi counter kata orakre kod rawere mamoko mane ose chuli mar mondo mi oketh romo makamano. To mana kaka iwacho Moses winjo bende koro wang'eyo ni to en ng'a mane ochulo rawere gi to winjo bende ikawo negi okang' ok ni kinde ka kinde ng'isa ni investigation itimo to wachno dhi to lala to wakia ni investigation rumo kanye. Kapod wantiere it gazette mar 7 kanyo nitiere sigana momako wang'a mana bathe kanyo kotudore kod achiel kuom obila mane owito ngimane mano obila mane owito ngimane e kinde rally mano mar Linda Mwananchi mano e county mano ma Homa Bay. Koracho ni officer who died after rally was set for promotion. En gino malit ahinya ni obila makama en noriembo mano obila wetege to komawi marach en bende koro noyudore kumarach magikone owito ngimane. Moses Joyce, en wach malit ahinya ni obila machal kama kende wacho ni ne koa training mano tieko mane just few days mondo mi obed posted to owito ngimane yo machal kama. Akoro en a wake up call ne jotendwa kata jo weg siasa kata jo mochalo ne party mopogore samoro magi hold rallies gi. To Joyce kendo penjo makoro nego wapenje ni to kakoro wadaketo ni zone ka zone ng'ato ka ng'ato konego dhi nikech wang'eni jo Kenya te kata jo siasa mora nigi ratiro mar dhi kamora mora mar timo siasa e yo makare, owuoyo gi jopiny, uso sera gi, koyieri sawa, kidong sawa. To nitie trend moro makoro waneno kae ni ji dachako lock areas gi mok gidwa ni ji owuogo dhiye. For example, ok inyal dhi campaign Turkana, Nyeri, Homa Bay, Siaya. Trend ni ok en trend maber kendo dhi kelo chochni ahinya e Kenya ka ji dhi e yiero manyien. Wang'eyo ni Kenya is one nation kendo ng'ato yiene uso sera ge sa kapok yiero romo. Ibed governor, ibed president, ibed senator, ibed MP, ibed MCA e locality mi aeno mondo iwuo gi jopiny mondo oyiere nikech en thuru wuoyo gi jopiny e kinya convince gi mondo gigoni kura. To nitie trend moro ko waneno kowuok makoro ji lock zones gi mok gidwa ni jomoko wuok ka odhi ego kura kama. To again, sami dhi timo campaign, ere gimomiyo ibedo accompanied gi guns gi nikech in idhi wuoyo gi jopiny kendo idhi loso kodgi magi one of you mondo mi gigoni ombulu. Ere kaki tiyo guns gi makelo dhi inyo gi koro dhi kelo luore chuny jopiny makata biro miyo jopiny ok dhi wuok oko mondo dhi e rally gi nikech samora mora makoro lari gi ta en hinyruok, en loss of properties, en wito ngima oko ber ahinya. Kata ni neno rally mar Gachagua manucho timore Nakuru be nitie attacks koro en trend mosebedo mani samora mora malari ni ma rally gi dhi mbele to hinyruok kata loss of properties timore. To sana ngima ok nyal duoki kose lal to se lal. Koro en lita ahinya kendo en kuyo ne anyuola to gosipe mar Richard Onkundi mane is set for promotion mondo mi no serve
piny ka koro ji dhi nyime Joyce. En gino malit ahinya kendo wang'eyo gigo manotimore ne oriembo nitiere kidi moro manoba kuom hawi marach kidi ma kamano nogoyo wiye ma o lose conscious ka niringo kode osuptal nowito ngimane kinde ma koro ne itere kata ichwale e od thieth mano mar Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital e kaunti ma Kisumu. Moko kuom obila ma bende ne nitiere kode bende ndodong kod hinyruok gin to nothiedhgi ma gisedok pacho. Adon wangi it gazet mar auchiel mano mar gazet ni mano mar Daily Nation. It gazet mar auchiel kanye en kod dore kod okang' ma jaod bura mano ma Kiharu Ndindi Nyoro nokawo mar mondo mi koro wuog e duond bura mano mar UDA. En bende koro oriwre kata olos duond bura mare kendo koro seyango ni en bende nachiel kuom jogo maketo sirikal tesre oriwore kod jo United Opposition. Gino makoro kang'iyo gazet ka koro wacho ni Nyoro's break with Ruto redraws 2027 opposition map. En bende osebedo kowacho ni obobedo kowuotho e tung Kenya duto mar mondo mi koro gine kaka ginyalo sundo jopiny mondo kik duok e telo. Jatend piny Kenya William Ruto otek. Joyce party koro ng'eny kendo ng'eny ma koro yiero mana midonje to sana sama koro wadhi yiero mar 2027 ni. Chien kata nyocha neno ka for example Senator Mith nyocha ne wacho ni nitie wheelbarrow moro in quote wheelbarrow moro biro Murang'a ka. Koro kiani en wheelbarrow mar PPK nikech neno ka nyocha Kiharu MP Ndindi Nyoro nyocha oloso party ne mar PPK iluonge ni People's Party Kenya. To among jotelo mane mideo mane neno kacha ne Siaya Governor James Orengo jok mano wuoyo ma koso dibed ni Ndindi Nyoro ni oside gi opposition. To nitie semo osebedo ka wuo kata Nyoro ni neno ka mane jalup jatend piny Rigathi Gachagua no wacho ni Jomlima kata Mount Kenya o focus e DCP ma ene party motelo ne ka gitemo golo seyo moko ni Ndindi Nyoro chal ka gima itiyo go gi sirikal kata main jatend piny sani William Ruto mondo omi opog kura mag Mlima. To Ndindi Nyoro no wacho ni kendo neno kane for the first time no keto rally ne Nyeri kendo reception ji no wuok mondo mi orwake. Koro waketo wang'o ni ka ji dhi mbele kata yiero mar 2027 en presidential candidate koso odhi riwore gi opposition koso odhi riwore gi sirikal koso odhi kaka en mondo ochope debe nikech wang'eyo ni Kenya ka sasa ma yiero to nyaka iyud support mag regions mopogore opogore koka mondo yieri kaka jatend piny. To iseneno ka Mount Kenya ka be koro nenore ni mawalungo gi dho ngere ni kingpins osewuok. Wan gi Rigathi, wan gi sasa Ndindi Nyoro bo wuok, to wan gi manjalup jatend piny sani Professor Kithure Kindiki. Koro magi big wigs kata kings mowuok e Mount Kenya ka. Koro waketo wang'wan to gidhi riwore ka ji dhi e yiero koso ng'ato ka ng'ato dhi chopo nyaka debe Joyce. Nyakwar bunge jog matut kotudore kod mano inyalo somo it gazet mano mar auchiel. Twarito neno ka jogo makito sirikal tesre kata United Alternative Government bro bedo ka riwore kanyakla mar mondo mi giyier ng'at achiel ma bro bedo ka rakore kod jatend piny Kenya William Ruto e debe. Adonwa dhi it gazet mano mar aboro mar gazet ni mano mar Daily Nation kama koro iwacho ni UDA popularity on test as Gachagua tours Emurwa Dikir. Wang'ano odiochieng' ma kawuono jatend duond bura mano mar DCP Rigathi Gachagua bro bedo ka timo limbe mare mano e kaunti ma Narok kendo bo bedo ka ochopo e kar chung od bura ma Emurwa Dikir. Ka koro nyaka sani iwacho ni mano en tem kaponi wang'e ni Emurwa Dikir en achiel kuom kuonde ma duond bura mano mar UDA ema nitiere kod mbi. To par ni e yiero madundo mano mar kar chung od bura ma Emurwa Dikir jachunga mano mar DCP Vincent Rotich ne oyudo kwan ombulu 760 ka jachunga mano mar duond bura mar UDA David Keter ne oyudo kwan ombulu 266. Gachagua oramo ni en nyako chopa Emurwa Dikir mar mondo mi ong'is jopiny ma Emurwa Dikir kotudore kod singo ma sirikal osekoso chopo negi kaachiel kod sirikal koso rito ratiro margi mag lo. Jotelo mopogore opogore osechiwo ne siem ni gikonyon Emurwa Dikir. Jotelo mamoko mano moriwo kanyo Senator jatend kweth mathoth e Senate mano Aaron Cheruiyot kaachiel kod Senator mano ma Uasin Gishu Jackson Mandago ginto ging'isa Gachagua ni dhi adhiya kisedhi to kik ipar ni koro jo Emurwa Dikir bro bedo ka donje DCP oyo jatelo moro amoro yiene limo kumoro amora mak mana ni koro kik igo kwano ni mago koro mbulu magi. Hapa ni Joyce Gachagua temo
hitting to kata golo kura moko nikech wang'eyo kaka popularity mar Kenya kata kaka wasebedo ka wadhi e yiero jatend piny noyudo sira ahinya sana to Rift Valley. Koro apani en strategy mar Rigathi Gachagua kata jatend party mar DCP Rigathi Gachagua mondo mi en be nikech nitie seyo mosebedo ni nitie kaka jatend piny William Ruto pogo kura ma Mount Kenya kachacha. Koro embe neno nitie kaka odwa tiyo gi trick mondo mi embe one kaka opogo kura mag Rift Valley. To kineno yiero adundo mane ji odhie bang' mane jaod bura ma Emurua Dikir Johana Ng'eno wito ngimane. Pogruok e kind UDA man kaka gisewacho ne UDA noyombogi almost 18,000 to DCP ne 10,000. Koro oneno kata nitie paro moro moneno ni ko temo go campaign kata ko temo keto maino moro sana to jo Emurua Dikir ginenore no nyalo choro namba ni odhi mbele mopogore gi 10,000 manoyudi kapok yiero mar 2027 ochopo. To kendo penjo makoro onego penjre ni ere gimomiyo en Emurua Dikir nikech o single out this constituency. Interest mane ma en ge constituency ni koso ere connection ma en go gi constituency ni momiyo koro jopiny kata jo mago kura kata jodak ma Emurua Dikir onego penjre nikech neno nyoro kacha ne nitie kanda moro kata video moro mane wuothe mbui kane ogoyo ne mane osewito ngimane Johana Ng'eno min Johana Ng'eno wach mono kendo ne giwuoyo kendo neno ka orwake mondo odhi otim campaign ma koro waketo wang'wa kendo wakwajo Emurua Dikir mondo ket kwe sama jalup jatend piny mane jalup jatend piny Rigathi Gachagua dhi limo gi Joyce. Nyakwana moge jong matut kotudore kod mani nyalo somo it gazet mar 8 mar gazedni mano ma Daily Nation. Ka wadhi mbele adon wang'eya ni machinglo manitiere it gazet mar 16 mar gazet mar Daily Nation kanyo machinglo makamano kwa ng'eye adon ni nyakwana moge jong bende oyuda ne achiel kachiel to bende nyalo pongo gi wiye ni machinglo makamano nyiso nang'o. Wang'eyo ni nitiere jomopogore opogore makoro iseyo kotudore kod medruok e njore e pacho kayo osebed kiseyo NCIC ni ok tim tijgi National Police Service kachiel kod migao mano mochung'ne wechego mag arita e pacho kae. King'iyo machinglo makama Moses ang'e ni gin weche matimore e pacho ka kendo nyadendi ma ochor sura ne kanyo korwako law mapapo kendo wicho dhoge lipstick marakwar bende nyalo pongo gi wiwa ni to en ng'a to wang'eyo gigo ma yando wacho bende. Joyce wachako gimo attract ahinya tineno kaka nyadendi no wiro dhoge lipsticks neno okwar ha wiche to mbele kanyo neno nitie wuoche moko mo nigi logo kata mar ICC waseneno ICC ok nyien Kenya kae nyecho waseneno 207 ne gibiro kendo ne gima nokelo weche mang'eny ahinya e pacho ka koro neno ka ICC be oketo wuoche ne ni kanyo to king'iyo ng'eye kanyo ero nitie wacho ni dark cloud ni malo kanyo to dark cloud ni nitie gika chwer koa malo nitie National Police Service bo olungore ko ng'iyo piny to NCIC to koro oumo wiye e kuoyo kabisa ok dwa ng'iyo kata malo. To Ministry of Interior be ema temo golo gik moko machal bubbles to onge gima timore koro sana to NCIC ni to koro dwa weche mang'eny en oumo wiye ma wang'eyo gik ma kata NCIC wang'eyo no setemo golo weche mopogore opogore kata gisetemo invite kata gisetemo luongo jo sana jo siasa mosekelo ka kelo weche mochochni kata ma hate speech to pok waneno ka gichopo e nyime kendo iseno mana ka ng'eny gi wacho ni ok gibichopo ni gin targeted politically. National Police Service bineno ko ling'aling'a koro en wach matek to guns gi be pod niania kodwa ka nikech neno ka gun en dark cloud ahinya ma chalo mana koth madwa chwe to osechako chwer neno ka ochwer ma kwaro ni koth en ga colorless kata PN colorless neno ma dark cloud ni kata rumbi mamalo ni nitie machwero makwar to wang'eyo ni red is associated gi remo koro en wach malit ahinya jo neno kata jo winjo be nyalo neno kaka gi interpret Joyce. Nyakwana moge jong imbi nyalo ng'iyo machinglo makamano tipongo gi wi ni to en ng'ato ng'ama ochung' kanyo United Alternative Government bende wang'eyo ng'ama yando loso e lo United Alternative Government ka koro gitemo mar mondo mi giluonga ne do mochung' ne piny mangima mondo biane onon gigo matimore pacho ka kotudore kod weche go mago mag goods mano bende ema miya dwani waket tenge gazet mano mar Daily Nation wang'eyo ne wach ma gazet mano mar The Standard omiyo peke it gazet mokwongo kaeto walor nonro mar
gazet. Kaloni naseng'iyo weche gazet mar The Standard gintiere mana kod weche maket kod mago manitiere gazet mano mar Daily Nation. King'iyo The Standard, it gazet mokwongo kanyo gin bende ne gimulo kotudore kod VIPs auchiel mano wito ngimagi e masira mar kalapapla pacho kae. Kopogore kod mano, wang'i wach maduong' kanyo oniwa ona mano makoro ket kanyo. Jo Kenya nitiere kar kendgi. Kinno pichni mag jogo moket kanyo gin moko kuom jogo ma gin jotelo ma owinjo bed ni konyo e kedo ne ratiro mago mag jo Kenya kata miyo jo Kenya yudo ratiro margi kaponi nitiere gimoro amora marach motimore negi. Inno kanyo ka nitiere migepe ma ochung' ma omiting mano mar rito jo Kenya sani koro miyo jo Kenya odong' kar kendgi. Iseyo National Police Service, DCI, ODPP, IPOA, NCIC kaachiel kod od bura mamalo manyaka sani koro osebedo ka obeta to no ka wechego mago mag siasa kata liet mar siasa medore, wechego mag njore medore pachoka to onge gimoro amora magitimo. Yes, picha moket kara ma Standard oketo ni neno ka gin jogo mido kendo gin jok manigi mbi kata gin jok ma nigi responsibilities ahinya sana to makoro wadong' mana gi 354 days to mondo wadhi e yiero ni. Wang'e ni DCI otimo nonro, speaker enemo oloso kendo keto weche makare to gi NCIC ni. Weche mag rochni kata mag arita kwe kata mag siasa sana mag guns gi waseneno ka itima nonro to pok waneno ng'at mo otere do kachacha mo osetergi, lakini pok waneno jok miwacho ni pesa go nikech adieri makende guns nitie kama giyude pesa kendo en saka sa iwacho ni gibedo financed. Sirikal sayo opposition to opposition sayo sirikal gin magi finance gi. Koro penjo maduong' ma jo Kenya penjo to ang'o momiyo joma finance kata joma golo pesa gi, nikech wan gadier ni komak jogol pesa gi to jogi kata jore kata guns gi ok nyal dhi disrupt to political rallies madhi mbele. To waseneno kachacha chien kachacha mabe nitie nyaka chik manyocho gole doho manyoche temo gayo kata manyoche temo tamo main speaker sani Moses Wetangula to gi nyawadgi mar Senate mondo mi kik giwuog oko kata mondo mi gi participate siasa madhi mbele, nikech onego gibed non partisan samoro migo e siasa. To adieri makende pod waneno ka giwuok oko kendo gine rally kendo gitemo gone campaign kata gitemo siro ma en jatend piny sani William Ruto kata iseno ka development agenda mopogore weekend ka gi weekend gine podium to samora mora migi microphone to ena politics. Koro jo Kenya ni kama tek to mogik to NCIC boss makoro be osebedo ka golo kata osebedo ka golo summons to summons gi Joyce pok waneno ng'amo hona mochopo e nyimgi, nikech neno ma samoro ma golo summon to jo siasa giwegi wacho ni wan ma wan targeted. Kiluong ko ni wan ma wan targeted. Koro jo opposition wacho no opposition ema bedo targeted. Jo sirikal to kotimo gimoro to onge gimetimo. Koro ng'e adiera tek ahinya. To mano bende madwa ni kwaloro nonro mar gazet. Ang'iyo machinglo manitiere gazet mano mar The Standard, it gazet mar 14 kanyo kaeto watieka nonro mar gazet. King'iyo machinglo makamano, adwa ni wayude achiel kachiel mar mondo mi nyakora muge jog bende ong'iyane. Kotudore kod gigo ma aneno ka nitiere sura mar ng'at ma ochung' kumondi kanyo ni President of the Republic of Kenya. Kwa ng'iyo sura ne kanyo wang'iyo ni president en ng'a waduto. To king'iyo gik mowacho, gigi manyaguok moro wacho piny kanyo, gin gigo ma opogore. Moses kawatieko. Jesi ng'eni wang'eyo behavior mag guok. Guok koyieng' to nindoga. Most of the time guok ohero nindo tulia. To guok kata sama move kata sama hunting ohero pant kata wacho ohero yueyo gi dhoge. Tineno kwa guogwa ni nano ni ene ng'wech, okochung', o move, to ondik kanyo ni yes, because that's the work of the government. Guogwa ni move, to jama muchung' e podium kata ma waneno bandera mar Kenya ni the President Republic of Kenya. To wacho ni going forward with ODM in the government, opposition must desist now from using and sponsoring violence. Koro wakia ni violence. Wacho kamano to nyaguok to duoke ni yes, because that's the work of the government. Koro penjo eni ng'ama osebedo ka tulo jonjore makelo tulo mag siasa e romo opogore. Moses kachiel kod wach ni mogik ka watieko. En wach ma tek ahinya dhi mbele kech koro inwanyo ni double speak. Wakwayo mana jo hera kata nyikwara mogi kamoro amora ma gintie to sana e county was ang'wen madongo mondo giket kwe
politics ibigo kendo politics biro dhi nyime kendo nitie moro ma 2027 nitie moro ma 2032 lakini ngima ok nyal timne reverse kata onge spare moro. Koro waket kwe ko samora mora ma wadhie siasa gi waneni wabedo makare mondo kik wabed used Joyce. Erokamano Enya Moses Ochieng kuom kawo thuolo mari okinyi ma kawuono mar bire nonro mar gazet Nyakwar Mugejonga kawo mana yueyo madundo kaita duogo kod twak mokwongo e chenro mar piny. Kik idhi mabor.